E chenro mar ng'e gwengewa kawuono, wachopo e gwenge mar Rarieda e kaunti ma Siaya kendo wago tach kamoro ni Nyilima. Kaka pile, Millicent Adhiambo konyowa timo nonro matut kendo mae sigana moikonwa. Nyakwaramogi Ajwang' machiegni kendo e tielo machielo e chenroni mar ng'e gwengewa. Jumani, kalapapla mar ng'e gwenge owuok e kaunti ma Kisumu, ofuyo ma odhi opiyo e kaunti ma Siaya, e gweng', chiro kata senta ma ong'ere ni Nyilima mayudore e sub kaunti mar Rarieda. Ka iselimo kata isewinjo kata isekalo senta, gweng' kata chiro mondik ni Nyilima, ang'o mabiro e pachi? Ang'o ma dine mi chak kamoro ni Nyilima? Wagoyo ane mbaka mokwongo kod jodak kaachiel gi johala maluorani ma Nyilima ginyiswa ni to gin to pachgi chalo nade e wi gima ne omiyo ochak kae ni Nyilima. Samoro ne wan rowelo chon. Samoro ne wan rowelo chon, welo nohero donjo e gweng'wa ni. Koro ka kaka welo koro ne medre ne medre to jodongo pe obedo mos to penjore to gweng'wa no wanya chake nang'o? Tema paro ne gidhi gikete ni Nyilima. Ndalo mane onyuola nonyuola ka ayudo ka Nyilima dhi mbele. Ma ok dang' awach ni Nyilima nochakre kanye. Jaduong' moro ema de wanyalo bedo go ka dopimonwa maber, lakini wan to pod watin. Mang'eyo ni Nyilima oriwo dhoudi ariyo moriwre. Nitie Kanyang'wa to nitie Konyango. Nying ma Nyilima ni ne en jaduong'. Yes. Noja Kanyang'wa. Nwang'iyo ga nonro mag kuonde moko kaka nobedo kochakre chon. Nitemo ga nyiswa kaka like kaka Kisumu niwacho ni ji ne dhiga Kisumu kuno. Koro Nyilima ka be nwaparo ni jok manobiro limbe. Emomiyo nying aila nobiro kae. Gimomiyo ne nochake Nyilima en kama dhano ng'ato wanyalo kelo ji to walimore. Bang' winjo paro mopogore ma johala kod jogweng' oselieko e wi gino ma giparo mane omiyo ochak kae ni Nyilima, we koro wawinj ane ni adieri kod kuku mar wach ni kanye ma dine mi chak chiro, senta kata gweng'ni ni Nyilima kowuok kuom jodongo mane nitie kendo kaka ne ochakore. Nying ma Nyilima mupenja nudwa ng'e ni kuma nochakre. Joma nobiro ka ne gin Warabu moko ma black black ka. Ne gin nyithi slaves ma mon to gi chwo ma Arabs. Ndalo mane omak during slave trade. Bas kane Ramogi a kocha malo kuma noaye yo Sudan kucho, to jogo noluwo bang'e. Ma kane gibiro ka, to ne giyudo kama ne ber ma gigero ohinga. Ohinga maduong' mane nonyalo bedo kata fut 12 kodhi malo moluoro kae te. Bas kane oseluoro kamano, koro ne gichiwo kama idonje, idonje gi dhoot midonje gi piny e bwo ohingano ema nidonje. Koro ne giluonge ni mlima. To milima no to joluo to ok ne winj gima ne giwacho ni ne giluonge aluonga ni nohinga kata got. Ne gidak ka higni mang'eny, baba notho the year 88 ka en over 100. Oneno jogo matin ka jogo dar. Kane gidar ka dalano niluongo ni Nyilima. Joluo ne luonge ni Nyilima to gito ne giluonge ni Mlima. Koro the difference ko onge ng'ama nong'eyo. Koro ne gikawo ni each side was right. Mane kaka nying no nochakre. Gweng', chiro kata senta ma Nyilima, humbe landore kod weche kata timbe mage. Dawach jo Nyilima onge gi huma moro ma onge huma moro ka. To gik matimo wadagi, wapuro, wapidho jamni. Aparo ni magi the main thing kaka wadak. Pur gi pidho jamni. To go bas ohala be kaka Nyilima nokel senda ka ji loke ohala. Gimong'ewa ni mostly Nyilima ka wan jo Asembo gimong'ewa in football. Football wabere kabisa. Kendo mpira puonjo nyithindwa oko, mano be gima watimo to bende oseting'o nyingwa malo. Ma kata sani wan gi team moro ka ni Dero FC. Osegocho nyaka gi Gor Kogalo, FC Leopard. Wasebedo ka wating're ating'a malo in the name of football. Nyilima wang'ere ni mokwongo wan kod sports ground uneno. Makanyo mpira gore kabisa. Sasa hivi karibuni nwapo ka jo Gor Mahia nobiro. Jogi notugo kae mane en mpira. Bende gigore mana kod wan jo, wan kod jo iluongo ni jodero. Like sports, wan gi pap ka ituge mpira, timbwa be timo maber. Wan be wa motivate players, wahero gi nikech gin jowa ma e gweng'. To bende Nyilima osenyuolo dongruok e ngima jodak kaachiel kod johala ma kae. Ute ne gin mag lum to gi semi matinde ng'eny. Kibaki moketonwa lam ka. Bang' Nyilima koro oger schools mang'eny around Nyilima ka. Ji ogero plode. To koro ji time business to giyudo their income that way. Ndalo mane onyuola mana dongo lam ni ne onge. Sani anyalo wacho ni lam wan go ka to lam ni ema paro ni ochako kelo Asembo ka ing'e ni wan wanyiewo mana simiti. Sani od lowo ok inyal yudo e gweng'wa ka. Wan ute te obedo plastered. Magi gik manyalo wacho ni beyo na e Nyilima. Nyilima wachiek wan kod skunde, wan kod Kamino Ogedo piny ka, to wan kod Kamalumbe malo kae. Kamalumbe ochiel maber ma kuneno to uneno koluore mana kod sing'enge. Yes, Kamino Ogedo be podi to ibiro lose nikech jatelo mwan go en ng'ama ber iluonge ni Agodi Konyango. Osetiyo kabisa mabe waneno gik motimo. Pap nyochielnwa bende wageno nyocha obi owachnwa ka nodwa bedo pap maduong' kabisa ni idwa luore kod perimeter wall. Koro gima pok waneno en taya mabe wang'e ni wabiro yudo ei Nyilima. Ndara be waneno, ndara nokenwa maduong'. Wan kod nam machiegni ka, wanyalo biro chamo rech kaka in midwaro. Wan kod library nokel, wan kod library ma kifuo, ka nyathi ofuo to ofuo afua kende, but Nyilima nitie kod library. Chon nwachandre ni wach pi, pi sani nitie pap ka, nitie pap, nitie pap ochiel, kwabiro neno mpira, wabedo kama obedo secured, gik moko aila go. Ute ne onge malong'o, ti investment otimre mang'eny, ma ute beyo, stima nitie, ndara nitiere, koro waneno ka development nitiere e Nyilima. Anya neno pap, anya neno lam ka bende ber, anyalo neno yawo ne wan godo kucho but achandra nodhi nodine. O jatendwa nodhi bende nogolonwa chandra. Chon ne en aena chuodho ma kata dhok ne nyalo yoro, but sani dhiang' ok nyal yore nikech otut. E sama johala kod jogweng' kwano dongruoge 1 2 3, rem kod kwayo mage ma gin go magigombo ni ka sirikal okele alworani ma Nyilima to Nyilima biro dongore mametni chal kod kuonde mamoko. Waywak ndara madhi Lwak, waywak mondo Honorable Gordon Onguru ong'inwago kata kapo ni nitie kama onyalo lose weye to mak okeyo bolosnwago. Waywak nikech waluoro mana mabor yo Kagombo kocha eka wachop Lwak. Wadwaro taya, wadwaro chiro moro mabet duong' nikech chiro mwan go tin. Chiro mwan go tin. Koro wadwaro chiro moro maduong' to wagombo taya moro mamenyo gi malach nikech an gotel ka, ineno kaka otenda chal. To waloro samoro chon kapo ni taya odhi off, kapo ni gino odhi off to waneno walal waloro chon. To kokel taya moro maliel gi chieng' cha, to ok wabo tiyo nyaka piny ru. Korka kora kaka an ng'ama tiyo tij boda boda, anyalo gombo government omede konyowa e yor nderni nikech nitie kaka ndara mawuok Nyilima ka madhi Lwak makonyowa e yor tero jotuo. Aora kanyo nitie kuma onego bed ni iloso, pok olose to wasetemo go koko mondo olosnwa kanyo. Wan rem mwarem en taya kod pi. Pi ma wan godo en mar chumvi ma be ng'eny ji ok hiny tiyo kode. Nyakwaramogi, mana kamano gi kanye mwachopo godo e giko matielo ma kawuono e chenro ni mar ng'e gwengewa. Amor ni kawuono ka ilimo ikalo kata iwinjo nitie kamoro miluongo ni Nyilima ting'eyo gimomiyo ne ochake kamano. Omiyo kik idhi mabor, med kete mana e wang' jowi mari mar Ramogi nikech ka ema juma manyien aduogo ni kod nonro mar gweng' machielo. Oriti masani, erokamano kuom bedo kodwa, nyinga Millicent Adhiambo, kata kihero inyalo luonga ni Nyaboma. Erokamano Nyakwaramogi, ma pod en Ramogi TV, to magi gin weche manyien mag migago wadhi e yueyo mar ariyo.